Eri kukomolo ni kodwa ka endi mondo yangnwa ne wach ni maler. Erokamano nyako mi wasichi gi okil. Erokamano Trevor. Kum momi Jowie ni tiende nang'o? Nikech nitiere pogruok e kind kum mar nek ma dho ngere luongo ni death sentence to gi kum mar tho ma dho ngere luongo ni life sentence. Mar Jowie ni en mane? Mar Jowie ni en kum mar onego bed ni nege kidwa wacho dholuo maler. Matiende ni judge owacho ni nikech chalo gima en onego nyako chande. To king'iyo chik ma iluongo ni penal code mama judge no bowacho section mar 204 wacho ni ng'at ma onek adieri ma kot onwang'o ni oneko onego bed ni nego. Matiende ni owuon onego bed ni ka process no osedhi malong'o to kata en ma kamiti kata en menda solieri to kopo ni Kenya osechopo kama watime death sentence no tidhi nege. Mondo negi nyaka jatend piny bende sign warrant no. Koro en process ma dhi mbele mang'eny lakini gima omiye en onego bed notho. Ok nodhi tho e jela. Onego bed ni nege. Life sentence en ni tweyi nyaka chieng' tho. Maisha ni modong' te. To death sentence en ni inegi. Mamomiye ni onego bed ni